Ma intie janeno mar Lolwe TV en thuolo maber ma waromo kodi e chenro niendi mar weche magieki ma oyiedhi. En chenro moyiedhi nikech wantiere kod weche kaendi ma ok mapile. Gin weche go mabiro e kinde ka kinde ka wan gi jolony mabiro miyo wagi. Kawuono ni wantiere kaendi gi wendo ma olimowa, wendo ma migosi ahinya, ma bende en wendo ma ji mang'eny ong'eyo, ok en ng'ama wendo bende wang' jowa ma gin joluo. Kata kamano e chenro ni en wendo kawuono. Gi ng'ama en jatelo, abet kaendi gi ng'ama en oganda joluo, abet kaendi gi achiel kuomwa ma bende oting'o osimbo mar weche mag loch e od bura. Adwa mondo amiye thuolo niendi, obro fulonwa nyinge, ai wabodhi achiel kachiel mondo wang'e to koro en ang'o momiyo kawuono wantiere kode kaendi mondo lernwa e wach mantiere. Amosi nya jatelo. Amosi. Idhi maber. Adwa ber Nick. Aneno ka ichopo kaendi to doko ni erokamano. Joma ng'eny samoro nitie ng'ama wacho ni to wendo mobiro no en ng'a. To ji ong'e ite. To par ni japara kata ka ging'eyo. Okay. Machiel adwa na mos nyikwero mogi. Kamano. Ajwang'. Aniluonga na Lisha Chiumo Dhiambo. Mujumbe magem. Kendo gima mora kawuono kabisa bi studio mar Jogim. Majulu ko sa Jogim. Number one. You start from home. Start from home. Nyanza. But what is important in Jaluo ni studio all over. Come on. Kadubeni in Jagim, but what is important in Jo Kenya rito winje. Ugin nima moko biro ka. Mondo watch maendeleo kod siasa mar Kenya. Come on. Yeah. Erokamano ahinya mano Jaodbura magem migosi Elisha Odhiambo. Chopo kaendi to kawuono obiro mamondo malerno wach manitiere. Samoro isewinjo ni nitiere bills e od bura en kama ilose chike. Chike miloso gi pile ka pile gibiro gi weche mang'eny. Kawuono niendi nitie chik mar ICT bill. ICT bill ni en weche go mag lony manyasani, ng'enyne en technology. Koro jatelo nitiere koda ka lek mar miyowa paro manyien ewi chike mondo beni koro tayo weche malony manyien ICT world. To odwa mondo mi koro kete maber na oganda jo Kenya. Kachako adwa mondo penji bill ni ICT bill en ang'o? Aparo mokwongo Nick, mbunge moro amora meyiero iyiere mondo tim gik moko adek e od bura. Achiel Kisungu wacho iyiere for three things. One, iyiere mar representation, iyiere for oversight and legislation. King'iyo constitution, article 1 mar constitution mar the Republic of Kenya. So apart from what timukwa ni bunge more represent kwa jo gema no utere od bura. Legislation anyalo tieko gino biko katimo legislation wichi moro nyithindo matindo penja nento mano aori gik adek mondo gitimgi. Achiel yo makitimo nang'o nitimo nitimo ge emomiyo kona paro mondo achak bills. Nachako bills ariyo. Bill mokwongo mana achako en T-bill chai. Chai. Nikech nayudo ka joma pidho chai ne wang'o gi brokers. Koro nadwa mondo gi bypass brokers mondo gibed direct marketers ma chai magiloso. And later nobedo picked gi wabunge moko ma Central kod Kericho. But bill na pod nitie. It will still come and joka no ka part of my bill. To bill makora ariyo ni mar the kicker bill. Kicker bill. And bill mang'eyo a review of the ICT Act 2019. Manomiyo teko mang'eny information authority. Nomigi teko mar timo gik mang'eny makonyo jo Kenya. And kana ng'iyo that bill, Kenya Information Amendment Bill ma 2019, nado ka nitie thuolo mar improve. Koro gima timo I improve gima exist. And one of the improvement my bill focus, number one, focus on teko mar customer. Teko mar ng'ato miluongo ni customer. Teko mari kaka ng'ama nyiewo, ng'ama go sim, ng'ama yudo service kwa Airtel, yudo service kwa Safaricom. So number one bill ni adwaro mondo
kigosi kagochoni agochoni mama Pamela Uma dala kucha kata gochoni nyao songa kodi yala kata gochoni ni Pauline yala kasi mong'adre kapok aloso bill ni dwaro mondo Safaricom kata Airtel oduok ni siling 10 kuom sasa ma simu ng'adre up to a maximum of 3 calls odiochieng' achiel. Koro didek onego bed ni kong'adre didek e odiochieng' achiel onego duok ni siling 30. Aparo ni imagine a situation ma jo Kenya milion achiel oduok ni siling 30 ng'ato ka ng'ato, mano milion 30. Nikech gimomiyo Airtel kata Safaricom nigi pesa en ni ng'amo chiwre ma customer margi nyiewo bundle, nyiewo data, to transact wach pesa, and in that way emomiyo gibedo gohala, gibedo gi pesa. Ma gimonego gitim maduong' en nyaka gi make sure ni infrastructure gigo molos gi science mamiyo wawinjre sim onego bino gi invest pesa mang'eny mondo obed maber. To gisebedo ka gikwalo japiny to investment maduong' ma gitimo onge. So mano number 1. Number 2, adwaro ni Airtel companies giduto gin gi Safaricom gi M-Pesa, Airtel gi Airtel Money. And Gimadwa insists, Mabil no insists, any kaponi itimo ohala mar data, jo ohala mar pesa, nyaki ensure ni in gi license kaka banks manie Kenya ka, makao license mar bank mondo tim a banking transaction. King'iyo kichulo kidhiye M-Pesa, it costs about 200, let me estimate 200 shillings. Charges me yudo is about 30, almost about 40. But let's push it up. If you go for 2,000, the charges me my transaction, ibo yudo kabe almost about 67 shillings. 67 shillings. Kidhi a bank and selling product. Yeah, so adwaro beneficiary mar bill and ya customer. Both Airtel kata Safaricom mondo bed ni banks be kagi compete with Safaricom, gi compete in the threshold ni giduto gin gi license. Nikech ki the company registration wacho ki register a kambi to nyaki inyis gima idwa timo gi kambi no. Kisungu wacho ni nyaki define articles ma kambi no. Some other objects can you change. So you can register on a new entity. Manyien ko hala manyien. Kako hala manyien. Jechan ko handi ne en ma data gi telephone to lokre ko ren mar M-Pesa gi fuliza. Kunya kidogo kuja kenitema I register. Kaka ngie. Okadwa ne ngato pa model Stephen innovation. Create an avenue ma obedo gi M-Pesa bank, Airtel bank. Mondo jo Kenya mang'enya timna ondike tich. Yeah. And mamuhimu kabisa mara dek. Any bill ni CA Communication Authority ma Kenya okose bedo katimo tich mane omegi based on their mandate monego benigi timo. Number 1, don't go in lies on the Competition Authority ma Kenya gi declare Safaricom as a dominant entity. In which case as a dominant entity Codominia, then we need to be separate or and nigi mang'eny mondo bedni gi telecom companies moko. But more important, telecom companies gi kambi mag simbe chulo CA 4% or handgi. So but as we talk awuono, CA Communication Authority nigi 8.5 billion shillings magikano nindo from the telecos. Yeah, telecos. Gima pesa ni onego tim. Number 1, onego ni skunde oket access to internet omigi data so ginyalo interact gi pinje maoko. But number 2, kuonde kaka North Eastern
ma onge access to internet. Onego bed ni giketo mask, eye mask, to make sure that access will improve. But and more important is a conversation sani wan go gi MPs. Wadoro mondo pesani uteri constituencies high up center, and high up center and you get a whole maduong to install computers kata prabich. I had to make free data. Mangana mandala can go to high up center and access Wi-Fi, accept WhatsApp, team any transaction. Ochalo kaka cyber cafe. Cyber cafe. Ukaja to go kichul karanduru. So what is important for me? Kijana mutiko University Mandala. Buti gikambi moro America. Tigikambi moro India on data entry. To gina game. Gina game. To gichamo karo cham alo predict more. To data dala. To the tiyugutino. To dog dala ge. Ten gipe. Mano teach. So communication authority poko temo. Maber a mandate mano megi. So I'm pushing them. Muno mandate no dimbele. So gima decide ni 8 billion I separate about 20% of the full schools. Okay? 40% whatever constituencies. Okay? And the other 40% of the public places. Makorogara in University of Makisumu to use Wi-Fi. In a situation ma peso rumoni. Okanyal gocho ni nik. Kanyalo bedo connect Wi-Fi, kanyalo gocho WhatsApp. Gocho na WhatsApp. Kanya akwa muka nyanja kama. Kafu muja kama chupe. Yeah. Oh, koro anoka inginye matindo tindo kako dwarre. Yeah. Kendo koro owinjore. Yeah. Mono ahinya iwacho ni idwa mondo mi ilos thuolo mag tich. Yeah. Ne rowere. Yes. Mana riyo iwacho ni nitiere joma nitiere ohala ni to ohala ni endi gichieme ahinya. Yeah. Mogo bende chiemo maonge koda ko oboke mayango ni ne chiemo kaka license mare. Idwa mondo mi bende communication authority men dul makoro tayo weche mag tudruok e pacho kae. Mondo mi omenda mag yudo kuom jogi ma en kwana tamala ngwen ni ndigi ti kode e loso okange mag tudruok e yo mar mbui e gwenge. Mane gimi wacho kaendi ma bill ni dwaro maduong' ahinya. To e seche ma itimo kama pok wadhi yweyo ipime maber ahinya. Iparo ni gima CEO osebedo katimo pogi maber gi thuolo momigi kose pesa matin nikech nyalo bet ni gin gi paro makamano king'iyo kata mana chike manitiere ma ochungo CA wene bende gitimo gigo to ng'enyne yudo ka nitie yogruok mani budget tin okoromo gitimo gima kama budget tin kedhi penjo gi kata kapo ni in ko ng'ama kelo bill ni kaka in igo kwandi mineno ino ka bilion 8 ni oromo timo gima kama ne Kenya mangima. I mean 8 billion oromo reach out to constituencies in Kenya. Okay, or reach out to constituency to the extent mar empower their IHABs. Gima see a timo. Call these schools karamano tisanka. To make data mag 5 megabytes. Mano ngi matem. Kajo psa uchele room. Bente 10. Inyalo to 1 million schools. But ultimately okokon. Onge tiende chiwo gimokon. Koro kena viable. Okay, viable. I mean, it's important ni gitim teach manom jokenya megi mag regulation and kingeo katasan. Nitie gir which is a conversation man go e bunge. Kingeo fuleza, egeo mshwari, egeo mpesa. Saninti apps mangeny mobilu muntala. Magubachi wo hola. Ingeo ni sani iwacho ni Kenya ka kala nyapi mapoko nyuol gowi ma in go is slightly over 100,000 poko nyuoli to ko joma osenyuol modak gi piny midakie piny muritu nigi gowi sani wachope about 14 mention about 9 trillion to sani kuro odhi chope 14. In fact, Sirkal Nedwar Mondo Bungo will increase it to 16. Mondo Emomi IMF ne, loan magikaoni. Imagine ping wadaki, odien maroma mano. Kino nitijo makoma apps jo talage, jo fuliza. Biro oli pesa. Makoro, the country is broke
individuals modak piny be as bro to gin be magichulo loan ma sirikal. Idhiere pinyi okawo hola. Ibende ikawo hola. Idwaro mondo koro ikonyi pinyi chulo hola manokawo. Kara jibro konyre nadi. Mae gima Jaodbura magema migosi Elisha Odhiambo leronwa kaendi e wach mar ICT bill. Kaka iwinjo odoye endo en paro maber ahinya. Tikelo kamoro jatelo mondo walose kwa duogo. Fuliza. Mshwari. Gigite. Ocho nitie kaka gibende onego ni iloso kalore gi bill mari manitiere. Tiywaga ahinya kit gowi manitiere kuom dana manitie mabende tiyo kode to gi piny Kenya. Koduogo wabro lose wachno nikech jatelo ni kaendi winjo ka opime kaka entiere. Tibende gino chui kaka chuoya nikech adieri Fuliza gi to gin ngima wasani. Kik idhi mabor, en chenro moyiedhi e Lolwe TV. Nyinga en Niko Kelo. Chenro pod dhi nyime. Ma pinga malichno kato iwurno ma pinja gore mani koro juo pinyo kiai oko yiero Kit dhano lokore e kidienje mopogore opogore. kata kido gendini koro juo kod gi jaduong' gongo yano meno gai mar Kajimbo jaluodho gai ma Kowuok e timo maber kendo donjre e timo marach. piny mokia jadoho jadoho koro juo kawo monde te pinyo kiai Othin en le matin to riek kendo puonj mare ikawo motegno nyaka gi le madongo. ng'ere kawuono wadang'ian ang'o nikech kani jawaseng'iyo jaluo jahera dhano ok dhano ne en dhano ed mong'ini en dhano. Tudri kod Jesse Makwajuo kaachiel kod jaduong' Ogongo Yano gai mar Kajimbo e chenro mar Othin ngeso ka ngeso sa 1:30 mar otieno mana e Lolwe TV. Kurong, kumonyo buda kelo ngamo tero min miru kama budo go juri. Abudo go chiengo bongo kwani jo udi mongi. Go ombulu ni Lolwe TV kaka TV ma ihero e mich mar Kuza Awards 2021. Or ote machuok kata SMS ka ichako gi Lolwe TV e namba Achiel 561. Or oteni ma onge chudo mora mora. Lolwe TV, gini en marwa. Erokamano janeno mar LTN en thuolo mar okang' mar ariyo maendi koda kamaendi modhigo nyime ma en chenro moyiedhi. Chenro moyiedhi ni kaka nanyisi ni wantie kaendi gi jatelo ma en Jaodbura magem migosi Elisha Odhiambo. Ing'eyo ni tich mare manomiyo Achiel gi jogem en loso chik. To sani endi owuok oko mondo melos chik to moloyo ahinya mar ICT. Kit tudruok to moloyo ahinya mago eko mag mbui. Kaka olero mokwongo, iwinjo kuonde mantiere gi yom odwa mondo mi koro oridi. To kama mora wado mondo walose ahinya en kama mulo koro oganda, kama mulo ji, mamulo nyango atieno mantiere game mantie kata seme thuro kata kamora mora e Nyanza to gi piny mangima. Ni chopo kama koro kara kambe mag ong'we yamo gieki sani koro gi timo ohala mar hola mondo ni bengi matimo. To kendo yudo ka kit chudo michudo nitiere malo kalore gi mano ma en ohala magiyudo. Iparo ni kaka wang'eyo Kenya to wang'e gimi wazongo ni lobbying mar corporates. Ne un Jaodbura bill ni kochopo kamoro donge jogi dhi biro mago giri ni piny. Aparo ing'eyo ni bill ni is compared to bill mar jo akech donde mar donde bill mano o make sure ni interests are put at a specific threshold and iwacho ni
sani level mochope e bill ni. Wadungi 1 hour and 20 minutes for discussion on the floor of the house. Bama to the committee of whole house, I think kill for voting. Nick, it does not matter. Karaga Safaricom, Airtel, okay, pesa bugi nye wa bunge. I'll be clean. I'll be clean because gimana atemo timu en konyo Uganda. Nige Uganda, ilo mama Atieno, kada mina wino, kada mina Adhiambo. Obiboka o siling pravich. Book oketo udwa gocho ni Nick Nairobi ka. To bang sasa mogocho to simungado. Kongocho simungado. By the time mogocho kenti nyise ni pesa moketo pravicha odong silinga pa. So it means ni gimotemo timo. Atemo timo gibil ni mondo stop exploitation majo jodalawa gi telecom companies. Number 2, gini mar Fuliza, Mshwari, Gitala, apps mangato choka pesa, mi pesa manono. Sa mangato mi pesa manono nyakitang. Obeni gigire eye kanyo. Emomiyo ki compare loan ma bank mi gima Fuliza mi, charges mari is higher than ma bank chiwo. So an adonjo kenyo chiwo, dilu chiwo. Nitie better ways of making money. Samoro iloso pesa, to kara pesa ni iloso ni jo Safaricom kara jo Airtel. Kara jo maloso apps mag kao loan gi. So kaka jo hala nyaka jo chiew bupar. Ere best way maginyalo kanogo pesgi. Mok bido exploited. Gi seche mang'eny ka oro pesa dala. Auro ngato pesa liel. To wajane auro lo papa to wajane Fuliza chama lo fauchia. Ana auro lo papa. To Fuliza chama di. Lo fauchia. To go hala dewi. Samuri oro ngato pesa dwa konye. Okoneno kana pesa. Ndio sivyo monyo ja oro pesa ochago hala. Alo papa ga bicho. Okoneno. Nige Fuliza na ngalo papa ga re. Koro pesa monene alo fade. Koro wilo go jonan puga oro ne. Kaka na province. Fiyo wili. Nige go Fuliza. So, an important mondo owuog Uganda. Kaulon bureaucrat. Lakini kiki kaulon, maki kaulon alfapar, tichulo jumo milion alfangwen. Ongetino kokonyi. Omiyo mano kendo luoro mana nyalo keto kanyo nikech ang'eyo ni kochopo ga samoro e od bura kata gik maber ahinya. Apani kata donde bill kinde mane obire kisomo kama no samono waonge to kisomo tiwinjo ka ne en lweny malich ahinya. En mahima koni gi koni. Ma bengi odonjo gi pesa ni ginyeke kukadhi. To ma en gima biro konyo Uganda. To joma nitiere bunge go gin joma ogande moro mondo dhi ochung'e logi. Koro in ichung'e lojo game itimo maendi maber. Iseloso gi jowadu ma untiere godo mar mondo mi gikaw ngima oganda, thagruok mar oganda mondo giket nyime ke ging'i weche mamoko. Aseloso gi wabunge mang'eny kendo wan gi duol ma Nyanza. Banyiso ni bill ni dhi konyo jodalawa. Kok gidwa support to kiki bi bunge. To kiki nyiewi mondo ang' iting' gop jopiny odong' ni nyithindi kisepa. So en important ke ji mang'eny nitie minyiewo gi silinga 100,000 1,100,000. But ultimately mano konyi kano. Onge. E piny ni nyaka idagie ni gimoro. Nyaka nyuoli ni gimoro. Ok adwano nyuola kaka gweno. Mi inego tichamo to tho. Adwa mondo chiemo moro ka onge to dong karapar. Adong karapar. Nitie gima natimo maber. Mano ber. Koro ka wadhi nyime jatelo, ber ma mondo mi koro ichak iketnwa e ler moro. Pod ka wantiere wach mar ICT niendi. Iwacho ni gima medo hinyowa ahinya en ni infrastructure mar internet kata ICT network marwa mantiere kata kuno kaka koro game iyudo ka orach moloyo. To ano ka bill ni dwa keto osigo ni mana e wi companies kata mana kambe mag ong'we yamo ni. Ok pare ma en miyo gi tich moko margi. Ing'eyo Nick, one customers. Ago sim katiyo gi 1,000 odiochieng'.
kapona adisa tiyo ga siling prabich odiochieng' godiochieng' ng'ama luseno en Airtel kata Safaricom. Giloso profits nikech sim mang'eny magoyo kod data matiyo go e WhatsApp kaloso ka comment e weche mag piny. Customers mang'eny machal koda bitiyo pesa mang'eny. So telecom companies loso pesa nikech customers tiyo pesa mang'eny to giloso profits mang'eny. Gima timre kiloso profits gimitimo onego itigi part of profits mondo improve ohandi. So gima onego bende gitimo ni pesa magiloso mang'eny cha onego correlate, onego ng'i chalgi pesa moloso kod pesa moketo e infrastructure mamiyo customer mamiyo loso pesa winjo maber gi simu tiyogo. Koro ka waloso e kambegi wachni Safaricom nitiere onuro jowadgi e ohala edo ka kambe moko ok nyal kata ting'o wigi othung'o gi makaka gitimre onge okawo gimoro amora to bill ni wacho ni endi chal ni nitie kama bende dwaro mondo mi koro Safaricom bende owe dio jogi to en ohala ng'ato biro wacho ni mheshimiwa wengine ma en ohanda kaka time ka ji ohero gira wegi nyiew gira ka ji ok dwaro gir ng'ama chielo wegi we iparo ni donge maendi chal gima idwa mondo mi gibe iwe tongi yor gima timo ohala nikech there's freedom of business inyalo timo ohandi kaka in iwuon midware to ohala miyude no ng'amomiyi chande en ng'ama oyie nyiewo giri. The law is very clear, the 2010 Competition Authority Act. Yeah. I think Competition Authority ma Kenya looks like ni ng'at moro osego kod gi mbaka magisego takia gin bende ikich kod gi gin monego bed ni declare Safaricom as a dominant entity. Kisebedo declare dominant entity, therefore ranyisi en ni ohandi kuri ng'ado matindo tindo mondo kik bed ni inyalo tamo jomoko timo ohala ila mitimo ne Safaricom othung'o ji te. So mano my position. And my position was more important than ni kawanjiku okaw siling 20 bonyeo pesa magosim mondo goni wuode ma Nairobi or ne chumbi kik bed ni pesa cha kogocho to sim ng'adre by the time akoro gocho ni wuode okonyal rich iwacho ni pesa ni orumo. Adwaro situation ma wanjiku kik kwal pese kaka jo Safaricom gi Airtel companies kwalo jopiny ma ordinary. Jatelo kiwacho ni gikwalo jopiny mano koro itiyo gi dhok motegno ahinya atina strong term nikech ala to e bill nini bende nitiere kama iwache mano Call drop ni oromre gi kuo en call drop kakao asepimo nini kanyeo credit ma 50 shilling per beach to kagocho sasa to call drop kachako loso drop by the time achako loso madwa loso kodi tadong gi siling abich ka ana nyeo airtime wadh pesa di siling 50 to airtime wadh minute achiel en ohala koze kuo mano ineno ni mano ko apenje en ohala koze kuo ka mama mboga okao ochulo airtime siling 50 to siling abich siling mano mawacho koro miyo e bill no aparo ni kaka iloso kaka kurani no pachie karingo kaka niloso bill ni Competition Authority of Kenya mochung' ne ng'iyo kaka ohala itimo e okang' maber giket lwasi malong'o matimo ohala iwacho ni gibende 2010 legislation momiyo gi powers gitamre tiyo kaka dwarre ng'ato cha ichich ni ng'ato be nyaka be nodonjo ka indi kod gimoro ma bende koro thung'o gi ok nyal tiyo to hinyo mna wanjiko hinyo mna tieno gin ka indi to yocheng'o ei bill ni a bill Competition Authority okamulo but in the conversation where they flow the house gibo donga spec e wangi nikech gineno ing'e samoro nyalo dhi kamoro kata kanisa ka jayalo loso ji mang'eny winjo biblos to into nindo teri sama ang' jiwuok ka dhi e dala iting'o mo ma idhi dala ni ka ng'ato romo kodi openji ni yakuri iwacho ni ae kanisa to ini idhi e kanisa mar nindo
and mane gima osebedo ka wan gi shida wabende kaka wabunge. Wabunge nyicha ywak mang'eny, to giywak e shida magin magikolo kelo ni jo Kenya. Wabunge ne ywak ni taxes ng'eny e fuel. Ng'ama nokadho taxes ko? Wabunge manokadho gi. So other than the public ywak, wadong e bunge walok chikego mondo waduok tax kure piny. Mane gima nitie koro seche ma koro bili ni nitiere to ochopo okang' miwacho ni dong gi saa achiel dakika 20 to some to koro dhi committee of the whole house mondo mi koro kadhe. Maendi e kama koro gini adwa na penji godo penjo mogik akech aneno ka odhi ka gima watieko. E piny Kenya sani king'iyo the ICT development marwa nikech wantie ka gi migawo ministry ma full mar ICT. Sama ni loso this bill ibet kod gi piny for consultation magi bende gi sumo pachgi uriwo paro kamoro achiel kose gina joma bochako kongo goyi. Aparo samiloso bill Nick, iparo solution gima dhi kon japiny. Ok iparo stakeholders. Nikech nwaromo gi jo NGOs and ICT ministry as a forum mar public participation. And jo NGOs must support my bill. No agree ni bill ni ber. Bokonyo ja Kenya ma jachan. So samiloso bill nyaki par ni en bill makonyo jachan. En bill ma jachan koyudo to bo winjo ni gikedhi maber mopogre. Bro tuwo ni kore kamoro. Onge wache. Erokamano jatelo, adwa ni mondo koro kwawe oko mar mano endo gi kaka weche nitiere. Ing'ama ja siasa to mae juok miro. Tingini juogi miro nyaka idhi sasa ma thuolo yudore. To piny ringo nadi. Piny ni orie kanyi. Ne ogandawa. Ute kaka jotelo mag joluo ole tinde ang'eni weche covid otamo piny ji okuwuotho ahinya weche mag siasa. To kubiro kuno makamagi eki ber mondo mi jo wayu ni to chal nadi weche mag siasa. Waneno kaka mora ji ole. Nyiso ni ogandawa kek masani koro wachi kata ni minyoyo sani ni bende nitie kama wadhi sende godo higa 2022 koso chal nadi ka koro wang'iyo oganda joluo te nikech ni ng'ama lusa mutegno onge e wachni. An na luor ahinya mane jakom oyudo covid na okawo gi pacha gi luor nikech rwadhwa mane obedo e mesa kiloso wach kek ma Kenya ne Raila Amolo Odinga to gima koro omiya geno ni jakom koro osechango kendo koro ng'ama go namba 9 sani nitie. Ndalo machon kana ni e school kana somo e secondary kan Maliera secondary school ji mang'eny yawuoyi mang'eny nohero ringo samidhi serve soup idhi kawo top layer gi ring'o galot maber. To nitie achiel kuom kijana moro maniluongo no Owino ni ne Muhoroni. Koro Owino sama ji dhi line to ting'o thuol motho. Thuol motho ting'o fuko. No wago dala. Mega school. Koro ko ting'o sama onyiso ji line ji chamo ng'wech. To dong ko to pang'o okawo soup layer. Gima ne okati manyo umora kabisa. Nyane no ka jaduong' Oparanya odhi romo gi thuol motho machal koko mabuogo jomodo dhi chiemo. Baneno ka ji ringo koni gi kocha, ji be wuoyo koni gi kocha. And baba ne pod ywe mos. Ing'e ng'ama go namba 9 ing'e dier pap ok igo koko. To kaka nya neno ka mpire pango ineno ka jatend piny wuon odhi okawo baba ka baba be pok ochango maber ochuno ni kok iwuok koda to Kenya dhi marach. Ineno ka wadgi gi wuod Moi be nyodhi neno baba ke ging'eyo ni ginyalo go mbaka to ng'ama nyaka gilos go mogik en Raila. And number 1 an position na Nick ber kwa tiyo ni moko mondo Kenya dhi mbele. To Raila does not need alliance mondo bet president.
2007 oyombo kane en gi jo waluya gi jolang ng'at mono kolosone 2012 oyombo 2017 oyombo magi oyombo timae. So we actually kaka joluo ok need state machinery mondo walo. Gima need maraila ngo en goodwill mar Kenya kod gweth ma Nyasache nomiye. So we play a bit. Wano play a bit kwa jiwo kwa pako ng'amago mpira na bochik madhi loyo. Samoneno koko chenga no maber wanyise ni ng'ano go mpira kore. Nikech gigo kore bolwar kore kinyalo loyo bichope gol. Kama makwa neno ka timbe iloso kaka sani iloso ng'ama dhi bedo chief justice kokuyu ogalore boyiero ng'atgi to giwang'o Kenya kawiwi mane kaka osiemo gi e chunya to ka ng'atgi ana wacho kaka licho ka ng'atgi moyudo ni nitiere kod otese moromo gi lony mane kare nyalo tiyo tijno. Ing'e ni kan gima somo kabisa en HR. Inti giming'eyo kende ng'ato tich. Inti gimiluongo ni kisungu wacho competencies and competences. Competencies en miyudo e school. Competences en miyudo with the experience and wisdom in the course of teach mitimo. Anyalo bedo a lawyer maber. To pok abedo a bench. Pok abedo the other side of the bench. Bang'eyo kaka iyalo cases. Ok anyalo bedo chief justice. Okay. Nyaka bedi kara magistrate. Nyaka bedi kara judge. Maka bedo chief justice. Kura rimano. Ang'eyo gima timore. Anyalo bedo a good lecturer at the University of Nairobi. To kapok abedo a desk ba make decision. Ok anyalo use tiyo gi somo masomo chike. Murial go bura. Anyalo bedo nyako magombo tedo. To kapok adhi e tedo badag dichuo ok nyal bedo counted kaka nyako motedo. To experience mar tedo en kirito ot maber, kirito dichuo maber, bube nyalo nyuol. Kata nyalo adopt nyithindo, birit nyithindo bodong bedo madongo. Experience no kinyalo yudo kini e keny. Nyaki bede mana keny mit manade to mit gi kamurumo godo. Mano ne en Jaodbura magem migosi Elisha Odhiambo. Kaka okele kaka owache to mola yenye wache sitibil mano luonge ne kawuono kaendi olere maber. Kama kiwuondo kose bedo ka gogo joluo iwinjo kaka kanyo bedo chako tugo maber. Omiyo maendi ne en twak manyalo wacho ni en twak moyiedhi adieri. Jatelo ero kama na ahinya. Thank you. Ero kama na kuondo thuolo mar mondo mi bedo kodwa kae. Temie mondo michieng machielo go chakwa luongi tiyie mondo ibi. Abu duogo ni but more important kara jo dalawa. Kiko bed gi chuny maparre. Nitie ndoke mabo wuok sani mang'eny. Nitie nyiseche mang'eny medo wuok kaka moro Migori. Bo wuok. Nyasaye moro wuok Migori. Nyasaye moro wuok Migori. Dwa piem gi jakom. Kama gibo dhi onge. Gweth mar piny ni Nyasaye mamiyo ng'a. Abe chiemo miya. Jopiny no neno miya. Jopiny neno miya. Onge wach. To otek manade ni nyiseche moko nitie ma koro biro ma ok nyiseche madier. Mane njili makoro Elisha Odhiambo koro yalonwa kaendi ma Jaodbura magem. Ero kamano nye jatelo ageno ni thuolo ni ndi ne intiere kodwa nyaka sama ne wachako makoro watieko sani endi. Olero okete maber. Kama mwa kuchupo maber pod kile mna penjogo kokadho yore wago kuma tudruok mbui marwa Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en Lolwe TV. Twitter handle marwa en @lolwetv. Kanya tudruok kod Achiel Achiel Twitter handle mara ma en @niko kelo 7 parote wabroso mwaket kanyakla kawachi nitie modong mondo cheko dugo wachi obodugo mondo mi owachi giko kamano ero kamano masani kendo ero kamano ahinya jatelo ko bedo thuolo mondo mi bed kodwa. Asante. Wachako rom kendo e Lolwe TV.